bro tho makieni gidwari to ngasir kandini mani penjo maduong nikech ng'anyo ma kamanya kod mgajwang nochako gi riwruok mar KMPDU bang'e waneno ka riwruok mar clinicians mano Kenya Union of Clinicians Officers bende noriwore kodgi sani koro mag lab bende nosechiwo siema ni gibiro bedo ka gidhi ng'anyo Wendy nyalo penjo ni dibed ni wabiro neno wach manotimore higa mar 2017 nyalo panyo lakteche no ng'anyo kuom thuolo mar ndalo 100 sani mane juma mar baradek an moko ng'anyo wacho ni ma wach malit sana sani wasekalo 15 days wasekalo jumbe 2 to sama gimedo yware malo kucho gima ok understand ni ntie Kiswahili moro miwacho ni fahali wakipigana fahali wawili nyasi umia koro gin giyware malo kucho ok idwa bedo piny mondo giwinjre to sama gitimo kamano no gin ng'eni gin gi covers ne nyaka nyithindgi gi jodala gite to jopiny kae nitie jomoko cannot afford kata NHIF miluongo ni basically wach health Kenya masani nitie jo Kenya mang'eny ma cannot afford basic health care nikech gidhier to the only thing maginyalo afford en dhi public hospitals to sani koro public hospitals they are not running onge gima tiyo dakteche ok tiyo nurses ogomo clinicians dwa luwe lab koro ji dwa timo nang'o ma wach malit nikech ji tho to gima nyaka ging'e ni the more ma gimedo bedo gi egos ng'e koro gichalo ng'at karo nigi ego ne ni kok idwa winja to sawa nenda zako to gikia ni gidhi mbele to ji tho mang'eny wa lose ji mang'eny to joma lit na sana be king'iyo mon man gi ich sani ji dhi nyuol e utegi nyithindo matindo nyithindo dhi tho wan gi jodongo jok mohewore makoro jodongo gidhi inyore koro jogi kaka mheshimiwa osewacho sani koro dwaro ni rais odonje wachni en a head of state to ma is a national issue ma ok en gir county ma ok en gir national this is about life wawuoyo about ngima to king'iyo constitution mar Kenya kae quality health care en basic right mar ja Kenya mora mora kati in ja pesa kati dhier ok onego be na chiewo to achaka chandra ni adwa thiedhra nang'o to adwa chiemo nang'o kin ja Kenya kin ng'ama nogo kura moketo serikal tiyo koro en wach malit sana to kawuono aneno ka wach ng'anyo ni ji koro support ji dwa support aneno ka ICJ osedonje jurist be demand ni jogi obed piny the opposition leaders bade no kosewuoyo wachni nikech kwa dhi mbele wa assume ni macha gi dakteche to dipeni mana piny Kenya rito mana mar mondo mikoko gore nikech ICJ osedonje